Kata kidhi AU. Mana West Africa. Matin. Guinea Bissau gini. Mana matin. To pinje ma wanyalo bedo ni wang'iyo ni biro timo gimoro ka koro nonro matut miwachogo to gin pinje ma wagunda kanyo. To mag wagunda gi ema osesiemo wang'gi mokoni weuru donjore. Nosesiem wang'gi ni un ema nugajo ombulu mar Kenya ni. Un ema nulutho lwetu muduwo pi ma koro pi ni jo Kenya ok nyal modhe. Koro ng'ama ang' ne timo nonro ni. Mar ariyo, wach mar ni jo Kenya kik chul osuru e gik moko. Ing'e ni onge ng'ama wuok gokinyi to dhi tiyo tije to ka ang' osemiye pesa to okolo ni ma koro wagol adhi achil osuru. Osuru ok chul kamano. Osuru ichule chak, tichule mkate, tichule mandas to gi mo to gi pes matatu miidhono nitie kaka sirikal kawo osuru ne kuro. Koro bro bedo matek tamo ja Kenya ni kik chul osuru. Nikech ja Kenya be nyaka chiem, nyaka oidh nyamburko, nyaka otime tije moko achiel ariyo adek. Sirikal nyaka los ne ndara. Sirikal nyaka los ne ndara. Koro bro bedo matek mondo gigi otimore. An gima aneno ni Azimio osetimie maber nyaka nye gichak wacho wachni en keto jatend, jo, jatend piny Kenya gi kweth mare mondo obed ni kamoro amora ma gintie to gitemo paro ne jopiny ni gin ema noyiergi. Mano kende. Nikech jumbe ariyo sani koro jatend piny kodhi kamoro amora to nyaka opar ne ji ni an ema noyier. Koro mano kende ma gise succeed tapani timing kipenja Itemo wacho ni jatend piny ne ok en gadieri ni ninyalo yiere koso nang'o? Nyalo bedo ni en gadiera, nyalo bedo ni ok en go, lakini kuma koro okete ni, okete mondo kamoro amora modhiye oparo ne ji. Nikech ing'e ni jogi bende wacho ni nok oyieri.